Mane entiere godo. Kata obedo ni mane en jalupne, mano Rigathi Gachagua, sani koro oseye ni onge chenro moro amora manyien mokelo ne jomasawa, ni okelo mana gigo mane ochaki kod mane en jatend piny Uhuru Kenyatta ema bed notieko. Owinjo bed nolando notieko gik manochak kod Uhuru Kenyatta, koso owinjo bed ni koro oyango gi ayanga kaluwore ni nokawo sirikal kod garama duto? Kata obedo ni koro Gachagua bende koro nyiso ji ni kik wuondu, kik wuondu, ni owinjo bed ni ochung' e adieri mare. Erokamano, Joyce. Mondo mi jopiny owinj tiend gima dhi nyime maber, onego wang'i jaluo wacho ni sembe ipimo gi nyamin. E sama ne Gachagua nie sirikal kapok gichwanyore gi William Ruto, be nitie promises mane Ruto ochiwo kata singo mane Ruto ochiwo ma osiro? The answer is yes. Ne nitie singo mang'eny mane Ruto ochiwo ma Rigathi Gachagua osiro gi lwetene ariyo te kapod gin e sirikal kanyakla. To the question is, be diere no Rigathi nong'e ni Ruto jamriambo? Odwa wuondowa ni en diere no nokia ni Ruto riambo. En koko fwenyo sani ni Ruto ne riamboga. Omiyo ma bende koro nyiso niya, ability mare en bende mar wacho adieri tin kata mar fwenyo gimopondo tin. Omiyo sani to koro dang' wang'e nade ni sani ma koro wachonwa ni to koro ong'eyo? Nikech nyaka nyothiche oko osebedo kowacho ni gik moko te man waneno kotimo ka en Ruto ema ne ore. Kata seche manochiko otego mtego matindo tindo State House ka, en Ruto ema ne ore. Gik manowacho mane rach ne jopiny Kenya ka, en Ruto ema ne ore. To sani to koro dang' wang'e nade ni ng'ama chielo be oore e gik motimo sani gi kata gik mowacho gi? William Ruto nyaka ne kaw project manowe kore, nikech as a country, ok en William Ruto kende, kata mana e constituency ma ae Nairobi ka kata dala, gombona kaka ja Kenya machulo osuru en ni ka oyier buka kawuono e constituency no, to onego bed ni projects moyudo kane dhi nyime gi mbunge manyo wagolo odhi go nyime, nikech ka ok odhi go nyime to pesa cha olal te. Remember ni nigero kata school to weye gi e kore, pod ok nyal, nyithindo ok nyal some, ti idonjo e telo to ikawo mana moko maniweyo nikech idwa kelo meki mondo ne ni meki. Jopiny ema dhi asara nikech pesa mane oseket kacha ka olal. So omiyo chuno ni nyaka William Ruto kata jatelo moro amora, ibed gavana, kiyudo gavana mokalo kanochako project to ma pes jopiny, nyaka idhi go nyime. Omiyo onge, an ok ane hullabaloo malich about Ruto tieko projects mag Uhuru. Rigathi nosewachonwa ni Uhuru nokotimo project moro amora second term, en noringo tero projects Kisumu te. Ma sani osieko go ni Uhuru nochako to ok odhi nyime gi. Magi to koro ogolo Penjo kanye? Koro en ni ng'ama riambo e kind Jogi Rigathi riambo gi te, jogi riambo te, mano te adieri, jogi riambo te. En mana ni sechegi to koro ng'ato kaka William Ruto en ema the buck stops with him. En ema weche te chopo e kom duong' mare. Omiyo en to koro nyaka onyis gi tim. Rigathi to osebet e opposition leader sani. The truth is, Rigathi sani kata riambo, we don't care. An personally, I don't even care. Kata oriambo, nikech kata Rigathi kata sani bi oko ka ma promise ni odhi gero nwa ndara. Ang'a mariek ni ang'e ni odhi gero kogolo pesa kanye? O control agulu mane? O taxpayers ok miye anything. So en kata oriamb sani, it doesn't matter. Ruto ema sani koriambo to miyowa kiondko kaka jo Kenya. Omiyo ng'ama onego debate ni kata discussion ni, to me, onego bed sana sana kuom William Ruto. Gik modhi wacho ne jomasawa kawuono gi, ere feasibility kata wang'iyo ni gidhi chop gi nade? Reality mantie ni gidhi chopo en mane gi mane gi mane? Gik ma Rigathi wacho, kata adieri kata miriambo, does not even matter, nikech onge ng'ama chulo tax ma Rigathi control monyalo timo go gik motimo. To mae gima wasebedo kwawacho ne ga jopiny nyaka nene korwa kata korwa koni. Jomoko nitie ma kata sani pod dwa ni mondo ng'ato kaka Raila Odinga, migosi Raila Amolo Odinga, emotimnegi gik moko kuma entie oko no. Ma e kama wakosogo. Ka waseyudo telo, to chik ng'ama nie telo tir to i make sure notimo gigi. Kata mana kwa kelo gini piny to counties. Bed ni nitie gavana, ng'ama dwaro gavana sani to gi ng'ama nie gavana sani, we concentrate on ng'ama dwaro gavana sani e county u. Concentrate on ng'ama nie komno sani. Ka en Siaya to concentrate on Orengo, ka en Migochwa concentrate on Ochilo. Jok madwaro onge gi capacity nikech ok migi taxes sani, ok migi allocation. To ka waketo siasa mar ni wadwa compare koni gi koni, to wamiyo ng'at man gi man e tich thuolo mar kuzembea kata go siasa ma tich tame at the end of the day. So William Ruto, ka nitie jok mawinjowa mantie machiegni kode, onego onyise ni focus mar jopiny ni kuome, nikech odong' gi higni 2.5 to wakawo scorecard, wachako ng'e ni itimo ang'o gang'o. Onge scorecard mibi ketne Rigathi, nikech Rigathi mare wasetieko gi kama nyogo othichego oko last year. Aya, kata kamano.